waseng'iyo marach Cleophas. Waseng'iyo gi mibadhi. Bedo ni waseng'iyo gi mibadhi ni omiyo aneno ka penj mindiko mar KIPSEA mar CBC kapok KIPSEA ochopo ing'eni jonek kelo penj go eko nyadi ng'eny. Nitiere mikele grade 4, nitiere mikele grade 3. Inwang'o ka mibadhi go pod traces mag gi nitiere. Pod nitiere ka. Nitiere nikech gin ni ioro gi online to japuonj download to otimang'o omiyo nyithindo. Koro inwang'o ka e kind sama neko ore no endo gi sama nyithindo time mibadhi moko osedonjo. Koro gima bo tieko mibadhi en KIPSEA ni endi. Kwa time yo mag neko osechako loko mondo time godo mibadhi bro rumo. Kasto mar ariyo ka KCPE orumo mapiem maok ni kare ni orumo to wach mar mibadhi bro rumo. Nikech king'iyo sani gima CBC ng'iyo rango malong'o en lony ma nyathi. Lony e tije mar lwedo, lony e paro, ok ni somo kende. Miyo gino bro rumo. Nagoyo mbaka gi nyathi Canada moro. En ja Canada to gin Kenya ka. Koro kaka ne gidonjo Kenya ka ne ok gidwar somo mag international curriculum. Gikawo mar CBC ni. Koro nyathini ni e grade 5. Tapenje ni to omera sweta ni ng'amo otwang'o. Toko ni sweta ni ane machweyo. To ineno nade? Ang'e en gima ng'eyo kendo en gima mora timo. Adwa chweyo nyaka ne owadwa mathin makoka nonyuol nyoro. Koni bas mano nyisi ni CBC ber ne osechako timore nade? Nenore ma kata nyathini ok odhi okalo no timo KIPSEA. Kata ok odhi okalo KIPSEA to nitiere gimoro ma oagodo maber. Mano kata kan tie weche mag somo